Ngapi da ndege kuni kubeni kowi. Abu ni ndege. Hapo keji disi kula ali machako ngama mungu. Lagi dera live and direct. Ah, sure. Ngamanika. Manunga, madungu get kaki mo charge no. Mana tu hudunga. An mogo Jingina sani chief security in charge. An mogo chikora. Anasano na wajiri 2020 ni wura ni kona. Wura sano menyo na touch ma. Chani gima wacho, rongi mawacho sani mababu owijo. Ani mawuoyo. Mimi ni ya kusema ya kutenda. Nasema wanatenda. Who is that? Mogo chikora. Oh, chief. Oh, mogo daji. Ai. Riyo nani? Da kimano di maber. Chifora. Chifo komi gilwe. Mai gilwe chifora. Mera bere ngama focus. Chief na pani chief sani ngat mo focus moro manyalo gini. Koro ma binya kit gimi dwa timo ka binge tich mo kelika. Angeo, mai gima. Idwa rita terrorist. A terrorist. Terrorist. Machal go sama. Macho ingo sama mera, macho ingo sama. Ngama ni kai ngama ingo sama, macho kuru terrorist mama kora. Makati no nyalo loki. Okonya loka. Bwana. Okonya loka. Macho changat, macho jambas, macho kuru duong maingo kata mano sama. Hawezi nibadilisha, hawezi. Kuru yini biro gibao, mabidiko ya. Liwe liwala hawezi. Liwe liwalo tango. Hawezi nibadilisha. Badilisha nini? Hawezi ni loko. Kuru yin ko ori. Hapa ni biro mimakuri nyaka gebo. Yin kata bonde. Tear gas. Tear gas. Bonde. Tapilo. Tean. Kata pilo muregi. Adia mini. Kuru. Ina no malu pujuju. Terrorist ni kano. Kata. To yin kuru tije nadi. Adwa ni mondi bet kiko tem kata no wuok oko. Kata pi modho kik ngato tem kanyo ne tiro ni. Kik ngato tem ne donjo ni wuok kode kanyo. Ngama ni kanyo ngama no mako kabi ne wuok kama no make gi mbom en ngama ne dhi mucho piny machielo. Makata gi ne passport e pod ating. Obedo detain. Mana tai. Ochuno wa mo keto red alert sani koro onge kama nyalo dhi. Mangame Asarani sani koro wuok mage gima Asarani ametoka barabara. Amekuja njia wuok mayore. Mayore. Amekuja katika Kiswahili. Kiswahili watu bwana. Koro imani gima donde tena. Ndo gima lokacha. Ta ami position mari. Ango mibiro bete, ango mari, biseka ango. Ango 90, ango 180. Ero. Ango 360. 360 beko. Ki divide ke 2 quick ele. We bad divide no biro chak kelo weche mang'eny. Kik divide kaka randomly. Choda 380 no. 3 ber kode. Tisi bedo kata kik ngata kata mana paka kata mano yiyo kik kata mana chwarni kik don kanyo. Awinjo. Mano weche de pimo do onge, chiemo onge. Nyaka chieng mabiro decide kase dhi ma convince baba ne koro wawe oko, wawe thuolo. Drisni olor. Drisa to nyalo yiyo go, maseja to nyalo kawo go yamo. Daka duga ne ka. Daka ne ki ko ni ne lweny. Ai kora ko satem tuo. Panga de temo kuom nga. Pangria ne. Matiendi omek ni nyako. Bwana, ala go yuti madungiro. Kata insa. Kigo. Vigo yuti. En men malo kadeta. Asarani bana mate kwangu. Mai kama ko ango 3. Mai kama kaobo ango maji. Kotem. Apade manaka kana pano diangelia. Ka tema angene ka onge ngama didonji magole ka. Ka tema asina bene samichu. Most of the time ichunge ka. Ka bene no ngama biro. Ngama wuok. Kamene no ngama timango. Ngama biro no kaka wacho ina no ngama timango. Ngama biro ngama timango. Kuja toka. Kineno kiwalo kikelo walo ka. Ingiyo ngama bi. Ngama biro. Omera no gima wacho. Angiyo ngama biro ngama donjo. Adwa ni bet serious. Kech ma koro mata moka the police. Ngama biro gi ngama wuok. Ngama biro gi ngama wuok. Ngama biro gi ngama wuok. Mane tiji wangi be dongo maber inyalo check maber. Aneno ka in kod kit wang maber. Angi kit wang maber. Nyalo neno mal maber. Koro kam bi ne jambasi. Yes. This is the man. Ma ini seto. Man, do apa ni nge? Yuabdai. Dinge? Manga chieng chani kilo sidach. Manga mangeyo. Koro tadwa nyise. Man. Kiko wuoka kada pimodho kodwaro in mokwayi in mikelo ne. Kodwa bi oko matin onge kako tieko. To bokanya bembeleza Ma ene sotho ni
Tumaye Urugweni, tumaye Zanzibani, tumaye Zanzibar Japani. Koro mae kamiti ni gite Asarani. Kote mo da apade manaka na pado diangeli el moro. Mo chori chiengi kombe. Sani ngiteko. Pani bro nyora kaka nyora cha. Sani baba kaw manoro nya dine babe got. Lemo mana lemo. Baba sandi winja katisi. Ini dua yie. Gimieso mimiriambo nije kunije Go to so. Taka win case moro. A job well done. Come out. Bibede yangu ngani. Kori bro manyo ni komoro ka bro manyo ni komoro kamatin mi bedo kawinya. Ichungo kamus. Koro kitna arate mango. Donji. Narama donji ko kite mango. Akunga ya consult. And I call you. Aya, feel free. Osiro kelo ni gimoro kancham. Akan. To osiro mabitanga ne. Osiro no be emo nyalo bagi. Poko miyo Asarani pimodo. Oye ni modo akuotea karibu. Kiki chai. Kiki wal gosiro. Awinji. O nyaka nyi waketo Asarani kae. Program mari ya chalo nade. Ango mise timo sena no chief ango se wacha ngo. Kechilengi wachi ni moki do wacho. Papa de papa. Koso ingiria komoro. Papa de papa. Koso ingiria komoro. Okara bele ngiria komoro. Sani ingene tini kangi maber kabisa. Sani kangi baba jomoko chandwa. Yawne pi. Udwa pi. Yawne pi. Ba nyaka tino na go benesa. No, iwinjo. Ya minyame pipe. Ko yaw. Pigno be ngeni tinde pigno. Pigno tinde kwalo pesa ne ma. Ingene na wacho maber. Ale ko ngini sani kangi maber. Kata kana lemo. Baba ingi chio maduong. Ele pesa pingu mimi. Adong poge tuam. Nyaka chiucho. Wawe, okay. Koro. Ingi chio maduong tuam. Baba in kari los maber ingi kalo. Na nyisni gigi ni chak chon. Dikori ingi plode mangenye polo. Ngamo wacho ni kara ange Don't you kido winjo weche. Koro wacha Asarani. Sofia go go diri. Wacha mageti lo sero. Wacha Asarani. Na se chief no se security. Mana se tiro malo. Magni se order te. Gigi mama ne go be notimo. Ma bere ne koro kete kanyo. Wadwa miendalo mokwa pima ne kech ka en gi Jachien. Mano mara Asarani. To wadwa ngene to wami kada 12 days. 12 days ma ber ki confirm go ka en Jachien tinge ne den Jachien madier. Ma en 12 days ma okuchiem okumot pi obede kanyo. Kata nyuka poko mi cha. Ok miye wadwa ngene to Jachien no be nyalo bet kuome ka en gi kech. Sita moko chiemo go mangenyo miyo Jachien ere. Koro ka to en gi kech wuon. Jachien ni dhicha mangwedende. Koro wadangene Jachien gi dhiringo ka en gi kech. Bane gimodo no atim. To mano ro emo wacho na mane ka kitemo nitiere Jachien mabiro ni keche miriambo mar ngato gi chiemo mar ngato gi dhok mami. Koro ka giyudo ka kanyo kech nitie. Mano ro ni emo wacho kama. Mano kana kisomo Abaku. Ondiki Abakuka. Abakuko wacho man maber. Imi ndalo moko mondo mine ka en gi kech. Idangene to chiemo. Jachien gi biro bete kech. Jachien ok nyabede kech. Koro wawe 12 days. Ber kode. Achiko kete ngana da ko kana mano siro ngeno sire ma japisre. Kiki ngata nene kanyo. Wewe waka kubedo na security no bere kanyo. Se wacho Asarani. Koro gi mane chanda. Nen wach ma be kikelo mane ber kabisa ngene 2020 wach mo osiro. Yes. Biana. Adone be what ber ka wuke do ngato. Word come from the horse's mouth. Mano wach mudwa ni uketa koso en wach mamari. Ngama sani in gi mwandu maber wura ugwedhi. Siro biane. To siro wach mani wacho na mai wacho na isi baba cha. Ngech mani. Dong ma isikuli. Siro. Ono tutaki kule. Asingi what kulezo nyanya didito kuno yiki mama chunuga. Dong kora ni ketlo baba sani koro do kwinjo wacho. Onyalo gulo onyalo uso kata landi achiel to puonji godo. Osiro. Iwa jindwelo college. Anda. Iwa dio college. Osiro doko ango school. Osiro ina ngamu ni tukla gwinda la kaindi kata ipur kata timango. Gimidi mu school ngo. Osiro dimwen. Ichaki dwa no kendo. Kwani college jinuanga kaka pona tisma lich ma. Itisma
graduation mari utamo leo Osiro tamo leo. Osiro poki graduate Osiro. Osiro kota mole koni. Tete mo Basta koni. tamo ndio Osiro. Graduate poki utamo leo Osiro ya. Osiro ingima. So mari ne mane ma jo graduate. Bilani mawacho man kodi kaka nyakwara. Iwinjo. Baba konya. Gibitim. Rit pi. Rit gwen. Apa ni mani tijni ati? An wa ina kuna school la di dera live and direct. Osiro wajero kada kuidhikati. Wajero kada. Wajero kada. No, dede kada kati. Dede yo dugan. Ngama dan kenda to kakasomo. Dede yo dugan. Bas, ko wan wa yuga ni anya tini yo dede yo dugan. Wulu ndido nyo kendo ka kendo ndakuma nyo ko ngine puru matek ya class ade puru matek only Kuran an giden den da pur giden da matin ni to ngine Siro ka mo deri ni denguti de tiendi ansa ni nyo kel degree ma jodong jodong kawan baba makoro wano ko ngine jodong ko ma jodong gin ba mame na do ni mondo ni wangi ka kikonyi mondo amba an ma baba duoke school aduki school mango o kan ma ku badhi school ko bada tieki ko kangi yo ma ja teri school to indo de mo school ya o kan ya por ke ji school ai ma cha ko ngama mungu aku de tieki ko degree mara o ino kinyanga yi degree ok na misa to degree di ko jiga mo sani bere me polo ino polo anya ka degree muma ana nyalo ka degree gedo ko makula gedo mo to Karena mana karena kau degree school. in timnia ino siro nyathina in man ngato iwinjo wuoda man ngato magna lwete siro ade be kau no kuruyen na di kat yen na di kat ka kuon yen na baba kade do polo tingo mana obel kada mama kanisa kare wabe wabro par wacho siro banga kanyan siro wenu athulo siro wewe tieki ada wuogi baba sani winjo wacho ro ni kuomi ade ngi kamida te kare tiri kos moro nyakoti en ro to ken ro mamaya kara nunu ngaka nango nuka tanagi manta miyo kujunu ngaka ngitango ya kuteko na waskunda ni sana kwa dio nge ai wadi tiri kos marang marmulo wimon nyati kada kuno le wimon kada kada wimon nyalo tamio sir kada wimene ginyo gwen kisengiyo gwen tidi itogo kinyi chawgi gwen ni matini chakidi kun meneno ja Asarani ja banga so kija idero ne gwen kiko wach mangai kanyo dong ber kodi nyathino ngano kura pinya matimo kama bedati ujuani monda duga konyi ino ke odigi ne Japolo wach mandu ko wadhi chwanyore ba sani kuru awadungi Ariyo waso siro jo ai ati wuo iwadi to wach machielo mana kanye manano mana kangato nigi wach moro to gi wach Asarani winjo ka nyaka teng bodhore ka akeno wachango winjo ko bodhore ukinyi kabisa odone mondo wachul pesa akia ukange kono ben sama kono lungu bura anu amene kata lungu bura ukidwa bedo nyaka rateng ingene kesirende mo konti ma Asarani no mi kesira era kesira dalani ena na kesira in kor wabeto ka wawuo wa joma dongo ilenge on ko ngam time on to ingi wach to domni tima na ola ga yo nga oli to sanu beni bedo gi mori bedo motegno pesa ni dhi chul ibi chule karango ya washimbe die gima timre anna kwayo ni kuye kwaruko din to ugolura Asarani wacha Asarani ni wuoi donke chkoro kae ya ket mane to winji ngama ni wacho wakonyi ini mwakonyi kusoko konyi kale odwa manyo odwa pesa dikanyo ni iro donko to no konya lakini koro ya wake nyakarete Asarani nyuto dilo soto ka lal ka 5 years ngama ni pidi ninge ka kuchiemo do machato muje nyoto ka winji machingi to sani muje ka kadho kama tali nyuma na perfume mamit Asarani muje ka Asarani dung mamit ka wono ero chopo kariero Asarani dung ikony ngati we wapano wakonyo kare waketho okay kamano Japolo inye gima timre Asarani nyaka sani rose wach maber nyaka ndalo 12 Asarani nitie gimiluongo ni lock and key indoor detention house arrest red alert everywhere kama umbe imagine mtu ya gima winjo ambe yawa embo winje doge mang'eny Asarani doge mang'eny miriabu mukedo kuma koro ponde no dogo konyane
Doge miriambo ma en gin Asarani ya wuda mari asarani wori terandege adil soth adil mongol soth gima ng'eyo na tini wach gima wanyalo konyigo wach ka kwamany pesa wachuni pesa bura to wai wach Asarani manta nyalo donje to ken wach Asarani hata Japolo ana to bola oko I don't have it so ingini ya Japolo wacha dier Asarani nyaka nang'e nenu wuyi maber ndi osiepa to chunyo nenu wuyi maber ndi sani ni pale walo winjo maber ka ana wuon meno siro ni kuri sedak kenda maromna da winjo maber baba nika kendo tam ngama kero tam bwana we chak wu kamano kiki chak wu kamano mera an kendo ko tama mondo na matemo ritu okadwa ni mondo ngato interfere gi mondo ndalo ni sekalo na sekalo yini makendo sitami tampura tin ine mai kawi we dong ni biro kamano ka ni kia ni nyasirati no dikany adi manya nyodo dala watimo nango yawa gimo watimo onge rit 12 days 12 days collapse kawacha Asarani 12 days full stop baba yeko diwa 12 days tumo kawi so bebe ile chimo ni arka teteru mo cham na we pori chimo timo ili diwa ai gere we go ko kedala ngata madala wane bui madu baba sana jikoro gima wachuni en kako en Asarani kendo ka en jari what one g 111 pan wano winjo maber ngando we buwe kuma Asarani buda mapatina no buda ko ni gimatemo wachuni gimatemo lero ni wach kule jaye ka dok ni en somo to en makuma dhi kule atie kule ko kibi tie kule ko ka wado ka sire kule ni di secondary ano tu kipi ma ekere duwe 844 kati ko 844 ko kataka dogo level dika ne di mitie kimede mana baba ile to kapo gitu pesa di ngamako sali yo matinde bato kiwinja yimo dongo madong masom mabe joma riye kabisa kiwinja yimo wole peyini sani onge ana wuon kamena nani adwa na nyo pirani wenyero ngono ngindeni algi magolo wenyero kiwo ko chungi katija ili do ilo tuni kama na de ngamano dungi bura mangona evangelist Bosco wo ko ma itara no an evangelist Bosco evangelist ngao sene ala ka unge gija dole okawacho marach na wuotho ai del ro ulunga madoro makani ulunga lemonega jomotue kata kundu wuoth moro kata watu moro motwe kata koti yaga kata simo na tawe bende kata kamiti to wale malema to waneno gimarach kuomi lemo nyalo golo ngate jela lemo eto en Roma kaine ke jada kapa maber an ropa bukifeso Ibrania ngira ko maber kabisa Jerusalem kanya mako ito ropi ni en makanya ropa ai buk mar Mathayo kata buk mineno katimo ka en buk mondik ni winjo wakoro idwa nango wakonyi nango ketwado ka onge ngamotwe ro moro nyisa ni nitie ngato ka iwinjo mera fitina midwa biro wedala kaendi winjo koje kore mera fitina ere kaka ro ori kama ro nitiere ke ro papo komako dang ro moro koto biro mako kamanti ato ro papo komako gimaro kisomo buk mar Ecclesiastes chapter 3 verse 4 Manelek manameko Ecclesiastes chapter 3 verse 4 mate book man koro ka tiere Japolo jenero man an mara ni gidodu okay koro ka tiere wa tuka to siepu kata ng'amungeyo madala ka ro moro okela nakato okay omera ikoni nyalo lemo ni ngama wiye madwa riu fodo de kata moro ngama timbe ge yombora yomba ma japondo gi jaringo gi mama be ma jamiriambo mang'eny konye kata king'iyo Sulman mantie US na lemo ne masani neno ne megona lemo ne chieng Kenya kata kuneno kendo koro kenye kali nyalo konyo wange kaka ma wan go en ngama suffer from
mentor ngama dwa dhi Lesotho en problem gi weche mag Lesotho ge mokelo wa en ng'ato ng'ato mara jena miriambo mang'eny osevo from miriambo mang'eny koro Japolo kowe kata ka okinya kowe tang'e kuma wadu mondo konyo wadu Tero dio nene. Konyalo konyo dange nikech ombe ok ber na ko wadu atimore kama. Kodhi odhi kucho boy. Yes. Ma chako lemo chon. Iparo ni kuiro. Adonje ndalo ma diber. Ko kwaro odino. Oli! Ho! Oh, balisia bahala. Ne iwi. Rona wacho niya. We koro mang'eny go and mobilize viva. Twende. Holy mobilize viva. We koro mang'eny. Japolo buga rodio chie. Mobilize. Agora kumaro manja bolo chie. Koro na wendo bodonjo kane. Idwa lemo ng'at. Japolo. Ani wi mama kora. Japolo le mokora koro ane. Samo idwa maya go pesa. Kik beda ni ng'ato dwaro pesa. Nitie moko ma manyo pesa kuom jigirieko. Yes. Koro. Baga sho, koro. Aga. Santos. Elementos. Marita. Lucososo. Enti maluka. Koro karo piber. Dio winjre kode. Wadwa wako gima wadwa ni wuok kanyo gi konyo. Iwuok ni konyo. Kiwuok no gi konyo kata ino kiwuok malo kanyo. Go. Burugaga buru mang'eny to lemo ta. Buju. Hey. Idonjo kana ng'ama mi order of adjective midonjo go kane. Ng'ama mi order of adjective midonjo go kane. Evangelist Bosco. Awo gijaduong gi Japolo piny kucho. Tinga mutwe kadonge. Ntinga matie ka mutweyo. Nitie ng'ama nitie kae mobedo litendo ane tich, ane job. Bingeni inyathone richone. Wek donje tija. Bingeni inyathone richone. Wek donje tija. Akono gini mai madhile nyaka koso. Donje tija. Otamwango. Baba. Ma order from above. Angisi Japolo. Red alert we cross and we odonje. Jabudo kata makikidonjo onge gimora mora. Jadolo wadwa. Osesete. Jadolo wadwa. Isete nani dongini. Awawo donje. An mandiki tich gima wache timo. Mera. Witiki mangisi. Donji. Yomoko kuketo kani richo bodhinege. Ime the tich. Awacho nono. Dadhi tich mokelia wach richo. Ira duoko ne ji richo koso. Wugo kaka kodota. Kikumu gigi mara. Oh, yes, baba. Somebody. Oh, reception. Oh. Woi Martin. Jumalo. In Evangelist Bosco. If today were your last days on earth, what could you do? Jumalo. Mafua. A bonquet of Mafua. No. And a bonquet of Chumalo. Okanya chumu. Watch my when we see steps makado ka gumwalo kucho nyakaka. Abiro kajadolo. Chumalo. Chumalo. Do you remember last time man wantie kodi Lesotho? Bedka. Ifanya na. Mera. Chingma nini ni deja. Chiga komodi no tamani kikagugo tana biro manji mondo wale dikodi. Dogini mane. Ile mane dugi. Ile madugi ito gine. The first flight. Allora chopo Tanzania no. Ile babu agele. Awuko jumela ukudela Lolwe Evangelist Bosco. Bosco. Awundo gyomera ma jadung yeno tamore no kunyalre ni en kiwudi ma Japolo ngise niya
kaka jikoro pogore. Bas. Yini makodil. Mabil. Yini Japolo. Owadwa no. Ngini mo no kaw documents kate. Passport. Oh, no cow. Kangira sebidi. Di more than 2 weeks. An kiri no se lorna musiep na more mo konya ge trekne. Makori neno korsani abiro. Pesa ni chabu duko ni. Pesa ni po duko. Dunia nga tich mo timo le soto Zanzibar. Sande waselo saki. The ones from that 1 point something million. Pesa ka ng'eny kuru. Gine passport ID gige gwenye na do kwalo. To girje kaka donja to Japolo bana gitu tingo ki wadu. Na koti na biro ko karwako. Na do ni koti na koti. So Wundile komondi. Wundile mo ko wasiti ko godi. So ta ko wan. Wundile mo. We. Amen. Holy of sir. Amen. Holy sir. Amen. Hollywood. Amen. Kaka nyisi. Ndiga ko tikwa lumi. To podi bibetka idi wondri kata ketika nye. Acha betka ke. Ni anyisi. Mano okay ko nya. Idwa to ka. Mano ke ko nya. Mano wa kwa ni siri. Gidwa detain ka for 12 days. And it's 3 days pare. 3 days. Gidwa detain ka 9 days to go. Kare ko ne nango. Nikechan kai jumbe hariyo. Odi mbele to ofero rando. Omena gimati more. Kamoro kininde, okila okidhie cho kichiem, ineno mani intie kamoro dweche. Red alert. Gimekuri the team. Mobilize everywhere. In kiti embassy. Mar Lesotho. Mobilize. Kiti Uruguay embassy. Mobilize. Iwasanya ngacha asano biro detain. Sani ngeni miguna se wuya se woma miguna duoko. Miguna duoko. To ato ngeni mara to mara to no engo miguna. To cut the long story short. Wabudi no walemo miguri ni gondu. Ai, Jachien mugi talimu ka goku. Ka goku to give me a second chance ke loka chaka duwe. Leo kajaricho. Hero. Lim. Wa mondi. To apeni. To tasima biro go kangi. Wanyago picha, mondo ko kata joka ka uru ne gi message. To gineno ni yawo. Gochine ngane? Gochine Whitney. Msungu manadak go Uruguay. Nyise ni abero detain. Wako picha. For no reason. Wako. Hi. I'm gonna miss you. I'm in a detain for no reason. Why not? They are catching me for no reason. My passport. I'm losing hope now. I'm losing my temperature, my appetite. No. I'm detained now. No. I can't do this, man. Español falsaba hali sore ha. Yeah, sí. Asarani falsaba ki Kenya. Yeah. Falsaba ha, so they shall be ha. This is what. Asuma de ha wasia. On to us in good 9 days once that. So han, how much that? Yeah. It's not me. It's me. I will see you soon. I will return. There's a bomb. You what? Yeah, the bomb. The bomb was cool. Maybe come on your work coat. You're going to so that they'll be okay. What Yes, what's thank you, brother. May the peace of the Lord be with you. Amen.
Basko. Kuru chio moro ka andu kera na. Wewe. Ano kalem. Ano okalemni. Isiemo wanganya ki kama longa lo. No matter long ya. Ai. Oh no, so. Your time is up. Wewe. Inyaloro kusoka inyaloro. Abro timu ni maraj. Yes. Shuka chini. Kuna kubembeleza punda kwa mteremko North Pain. Time no serumo. Tuna watu